Jatend piny Kenya William Ruto kawuono koro odokne weche mag kwe mabedo e pinje mag Afrika ma ugwe, kowacho ni en mana kokalo kuom weche mag kwe goendo bedo ma pinje mag Afrika ma ugwe goendo nyalo bedo kod dongruok mowinjore. Kane owuoyo kod jofwamb weche romo moyiedhi mane obedo godo mane oting'o pinje mag Afrika ma ugwe nyaka pinje moko ma libamba mag Afrika ma ugwe mane obedo godo, Ruto ne okwayo mar mondo mi pinje mondo mi ng'eyo ma inyalo kel godo kwe mochwere e piny Democratic Republic of Congo ma osebedo kod ywaruok mapek kata lwenje kuom kinde malach koro sani. A sustained, coordinated, Africa-led peace process remains the best pathway to a stable and peaceful Eastern DRC. And to this end, the two regional organizations and the Africa Union Commission remains committed and available to ensure that the implementation of both the Washington Peace Accord and the Doha initiatives are actualized. As I conclude, let me reiterate our commitment as joint chairs to providing leadership on this process on behalf of our joint EAC SADC Summit of Heads of State and Government. Ruto no wacho ni kata obedo ni en lweny matek malich mokalo kelo kwe pinje mag Afrika kamano nendo kata Afrika ma ugwe kamano, to kokalo kuom winjruok manyalo bedo e kind pinje gendi yot mar mondo mi kel kwe pinje mag Afrika kaendi mar mondo mi dongruok mowinjore obedie. Kano wacho ni ber ka koro dwaro mare maduong' en mar mondo mi koro pinje suffering, mass displacement and triggered concerns about the stability of our region.